Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwaro Mgajwang' en ni achich maduong' ma itudo kod wach nek mag jotuo ariyo e od thieth maduong' ma Kenyatta osemaki kaluwore kod okwach kich. En ni achijno ma iluongo ni Kennedy Kalombotela nyoho maki ka itude kod wach nek mar jatuo machielo ma nyinge Edward Maingi Ndegwa. Nonro mohiu ma bende osetim yango ni Kennedy ne orwaki od thieth ma Kenyatta kono tarik 1 dwe mar 12 higa mokalo ka obila ne oyango ni achijno ichak itudo kod wach nek machielo ma jatuo ma iluongo ni Gilbert Kinyua Mudhoni ma iwacho ni ne ong'ado lokro mare e ward mar 7C kata ward C dwe mar 2 mar higani. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo. Wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Okwach kich ne bendo wacho ni kane gichopo e kar masirano to nyogi yudo pato ma bendo timore mo machiegni gi otanda machijno osebedo kaninde ka bende pala ma ichich godo ni ne otimogo nek machalo kamano bende ne oyudi ka obo kod gloves machiegni kode. Apisa mag obila ne osekawo palano kendo koro ter mondo mitim nonro e mar yango adier ka bende palano nyalo tud kod wach mar bedo ni achijno ema ne okawo ngima jotuo ariyo oko e yor maundu. Weche moko nyakwaro Mgajwang' en ne jodolo e sub-county Manyatike e bwo riwruok ma ong'ere ni Evangelism One Accord onywako lwedo e kedo kod lwenje mag kit chwech mag oganda gwenge makono ka bende jakanyo mag riwruogno kane otelnegi kod Bishop Abayo